Aseni kram na loche machodho kram na minyaga chope makamaga. Keni mano bende jakonyo kram na samoro. Kata mana kuon mag chope bende sikul. Nyaka bede proportionate gi the number of student manitie. To kendo wan bede Sharon jogi nyaka ng'e ni wan especially wan joma mon wan ing'eyo ni wan kwadhi to wagwom wapogore kodgi. Koro ma emiyowa kacho chido to miyo nyithindo manyiri tich matek wabedo gi tuoche moko matindo tindo miluongo ni fungal infections. Mamano kacho rach to ng'ama nyathi manyakono umia kabisa. Omi idwaro ni aluora mar cho oketi kata obed mana latrine kaka iwachono. To latrine anyalo wacho ni karo ber kokete yo makare nikech en gima kata kichodhe once in a month kata twice in a month, there is nothing wrong with that. Mano ber. But ler mar cho kod kwan gi kaka iwachono gi chal nadi nikech school kambe bende ma nyithindo yude UTI. Yes, magi tuoche ma wacho nikech ka uchido to nyathi cha dhi to gwom to en ok ong'eyo to kasi ng'eni en gima gidhi jomopogore opogore pi moro miole be onge alafu gin ka gidhi to mulo korot to mulo nini en ja nasari nika ja standard 1 nika ma pod kia gik mwawachogi. Koro mondo waritgi mondo kik gibed affected gi tuoche machal kama chuno ni nyaka wakaw thuolo makare mar rito aluora mar chochegi. Jackie, kuom ranyisi ang'eni bende in board member mag skunde mopogore opogore. Kuom ranyisi skunde ma bende isebedo kata mana kidhiye chope adi miseneno moketi kata mana aluora magi neno kata mana koket pi ma nyithindo nyalo loge? Sharon, e kinde ma kawuono ni taneno ka gitemo. E kinde ma kawuono moloyo mataun koni madala koni bende aparo ni gitemo lakini pok awuotho madala koni ahinya. Maparo ni bro chuna bende ni monda abaye kaluo koni matis monda ng'iyane na aluora kod arita ma kono chal nadi. But aneno ka of late jopuonj temo keto ne nyithindo pi. Gima ng'eyo kata pi nitie ma pod abro sisitiza to wach cho. Wach chono to dwarore ni mondo